jotije Mbalariany UASU obwogo bago ng'anyo ka piny owacho kowinjo ywakgi ka moting'o chulo osara margi duto mapok ochul. Kotelnegi kod jagoro maduong' Constantine Wesonga, UASU ochano mar bago ng'anyo pachoka endi ka gidwaro ni ket chenro manyien mar siro somb jopuonjre. Giyango ni bende ni moko kuom Mbalariany e thuru ka moting'o Mbalariany mar Technical University of Kenya ok chul ata malo 100 mar osara jotije kaka onego timre, mak mana ni gichul ata malo 65 kende, gino ma ok gimorgo kata matin. The University Academic Staff Union is saying that enough is enough. And we are saying a resounding no to delayed payment of salaries in our public universities. It is very insensitive and inconsiderate for the government to delay the payment of salaries for academic members of staff in public universities every month. They came up with a funding model that we don't know where it emanated from, which Kenyan proposed to the Presidential Working Committee this funding model.